Erokamano kuom keto Ramogi TV kani jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare mar ndalo 4 e gwenge mag Nyanduat ma Ugwe e kaunti ma Mandera. Josiasa osengo siro Ruto e yiero maduong' mar higa mar 2027. To kaka jafwambo mar siasa Chris Owino leronwa, Ruto go kore ni josiasa magawo kome onge kod paro moro amora mar tero Kenya mbele. Hii serikali e safar mare mar ndalo 4 e gwenge mag Nyanduat ma Ugwe, jatend piny William Ruto odonjo e kaunti ma Mandera gi odher mopong' gi mich kod olemo ne jodak mag gwengego. Mana ka safar mare mar ndalo 5 e yimbo mar Kenya juma achiel mokalo, limbe mar Ruto e Nyanduat ma Ugwe bende opong' kod weche mag yiero maduong' mar 2027. Asante sana rais. Hapa Mandera ni a broad-based government. Hapa Mandera ni a UDA. Kata odoko ni pod odong' higni 3 motelo ne yiero maduong' mabiro, jotelo mag Nyanduat ma Ugwe kotelne kod jatend migawo mar Alura Aden Duale otelo e chwalo kwaya mar chung' kod jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Leo tumeanza na Mandera 2027. Sanduku zingine tutashindana, lakini sanduku ya rais ni ya William Ruto. 2017 tumekupatia 93% of all vote cast. 2022 tumeanguka na tukakupatia 22% of the vote cast. Mimi kwanza kama rafiki yako nataka kuomba msamaha kwa niaba ya watu ya Mandera na kukuambia waziwazi ya kwamba tumereset back to normal. Viti za chini watu wanaweza wania, kiti ya president debe ni moja, na hiyo ni ahadi tunatoa mbele ya jamii yetu ya Mandera. Egino ma inyalo pimo kod chako ng'wech chon, josiasa mane otwak e romo makawuono okwa jodak mok e gwengego mondo bi oket ombulu margi jatend piny William Ruto. Na pia kama watu wa Mandera tunakushukuru sana na tunaunga mkono jitihada yako ya kuunganisha Wakenya wote. Sera yako ya broad-based government ya kuwaleta Wakenya wote pamoja tunaunga mkono 100%. Hata kama Waislamu tunashukuru kwa sababu umetupatia mawaziri 3 katika cabinet yako. Kaoloso kod jopiny ewi nyamruko mare machal kod kinde campaigns, Ruto otero lweny e dhod jalupne machon Rigathi Gachagua kod josiasa magawo kom mare ka onyiso gin gionge kod paro maliw matero piny Kenya mbele. Na mimi nataka niwatahadharishe, hawana ideas, hawana chochote, ati mpango yao yote ni vile watagawanya Wakenya. Kama hawasemi mambo ya ukabila, wanasema mambo ya sijui dini. Kama hawasemi mambo ya dini, wanasema sijui nani wa kutoka mulima, nani wa kutoka bonde, nani wa kutoka bara, nani wa kutoka ziwa, nani wa kutoka wapi. Motelo ne mano, Ruto oyawo chenro mopogore opogore mag dongruok, kata odoko ni josiasa kotelne kod jalupne machon Rigathi Gachagua kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka neno limbe makamago kaka kampen mohiu. Chris Owino, Ramogi TV. Nyathi matin manyoche konyuolore e cho kama ne wite kod min gi e gwenge mag Rodi Kopany kar chung' od bura ma